cashless. Now qualify for bima ya 100,000 shillings. Pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using UPay cashless. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. En injili mar mo. En injili man gi ko. En injili maler maber. Bed gi yie maonge luoro. Bed gadiera maonge to. Mano en chir. Kendo ma okwe ng'ato nono. Injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, kod Ken the DJ. Yae, Injili nyale. Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 mar okinyi. E chenro mar Injili kalo, e Ramogi TV. Geso chakre sa deko kinyi en seche mag Rogo Manyithindo. Wakelo nu talanta mopogore opogore. Ipuonjo wachogo gik moko makelo mor kinde mwan gi osiepe. Minolep bende wanyagorego. Dial dog dala doyoriti dala. Sud machiegni mondo ing'e tedo. magi duto gimoko mamit ikelo ni kod an Lox Ponde kata Lox P. Gi an bende Sally Kosgei Odhiambo, koso kihero inyalo longa ni Sally the Queen. Koda an bende Josephine Achieng kata Josephine Jos. Ramogi ajuanga sani wadonjo e kidieny mar mbaka oromo e Ramogi TV machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Kaka pile kawachako mbaka oromo wakuongo wachako kod chal mar fwambo. Kawachako kod weche matimore aluora mag counties wa okinyi makawuono wachako kod county ma Kisumu. A county ma Kisumu okinyi makawuono romo mar 9 mar Afri-Cities podi dhi nyime e county ma Kisumu kaka wuono en odiochieng' mar 2. Romo makamano biro dhi nyime nyaka tarik 21 dwe mar 5 higani. Kapod wantiere county ma Kisumu odiochieng' makawuono en ni jatend Azimio la Umoja mano Raila Odinga odiochieng' makawuono biro sidho chenro mar gero ute manengo gi yot e kar dak ma Makasembo. Aka bende ibiro tene kanyo kod governor e county ma Kisumu manongire Peter Anyang' Nyong'o. Weche makamago jofwambo magwa mayudore e county ma Kisumu biro luonwa machiegni kendo biro kelo ni kuku kod tiendgi. Kapod wantiere county ma Kisumu okinyi makawuono bende jatenda piny Seychelles machon mano Faure igeno ni biro limo skund primary ma Pandapaya mano mayudore e county kata e boma ma Kisumu. Kendo weche matimore kono wabiro luonu kata wabiro kelo ni achiel kachiel e kinde wabiro yudo weche makamago. Weche mamoko mabende podi timore e county ma Kisumu Ramogi ajuang' en ni jalup jambetre ma piny Ingereza e pacho kae mano Julius Court kachiel kod jatend migao mar wuoth James Masharia kod governors mabende yudore e counties mantiere e aluora mar Nam Lolwe odiochieng' makawuono biro sidho ayanga waterbus. Waterbus mabende biro tudo piny Kenya, Uganda kachiel kod Tanzania. Weche makamagi geno ni biro nyayo tudruok e yo makare kachiel kod wechego mag ohala e kind piny Kenya, Uganda kod Tanzania. Kawawuok e county ma Kisumu wadhi e county machielo mano county ma Migori. County ma Migori jafwambo marwa mayudore county ma Migori odiochieng' makawuono mano George Juma obiro temo nono ka be nitiere chike magayo chiwo konya mag somo kata mago midendo gi dho ngere ni scholarships mano e county ma Migori. E seche mabende governor ma county ma Migori Okoth Obado wuok e telo kata tieko telo mare e tielo mar 2. Weche makamagi biro kelnwa yo makare mar mondo mi wane kaponi Obado osewuok e telo to be chenro go mag chiwo scholarship biro dhi nyime kata oyo. Aka wadhi e county machielo wadhi nyaka e county ma Homa Bay.
E kaunti ma Homa Bay nyakwara Ramogi Ajuanga ng'anyo mar apisas mag thieth pod dhi nyime e kaunti ma Homa Bay. Gino ma bende ochungo chenro duto mag thieth e ute thieth mag piny owacho. Parni apisas mag thieth go nochako ng'anyo ka gidwaro nochulgi osara margi mar dwe mar ang'wen. Ka okinyi makawuono kata odiochieng' makawuono nurses ka achiel kod lakteche biro twaka kod ute fwambo kapo nono bende gibiro chwalo ng'ur margi kata gibiro wacho gino magidwaro ni tend kaunti ma Homa Bay otimnegi eka gidhi mbele kata gidog e tich. Kawadhi wach machielo ma bende timore e kaunti ma Mombasa, nyakwara Ramogi Ajuanga okinyi makawuono kata odiochieng' makawuono, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar jomin buche e pacho kae mano Nurdin Haji igeno ni kawuono biro yuoro e romo madhi nyime e boma ma Mombasa. Mano mokelo kanyakla jogo matiyo e doho kawuok e pinje mopogore opogore mag Afrika. Ka romo makamano geto mar keto chenro mowinjore mag rakore gi timbe mag njore. Wach makamano kata romo makamano ripota marwa e kaunti ma Mombasa mano George Aoko biro luonwa machiegni kendo biro nyisowa moko kuom gigo mabende biro timore e kaunti ma Mombasa tok romo makamano. Akawadhi wach machielo matimore e kaunti ma Siaya, nyakwara Ramogi Ajuanga. E kaunti ma Siaya jotich e school mar St. Mary Nyang'oma mano School of the Deaf mayudore e sub county ma Bondo ong'anyo aka gidwaro ni ochulgi osara margi magiwacho ni osedeko kuom kinde malach. Gino mabende nyaka sani ochungo chenro mag somo e skunde no mar jogo ma nitiere kod ng'ola mar winjo. Akai kama chielo bende gigo ma reporters magwa biro luonwa e kaunti ma Siaya en nok mar arita mabende nenore e gwenge kata sub county ma Bondo e kaunti ma Siaya. Weche makamago gin weche mabende biro neno kuku kod tiendgi e wechewa manyien mag odiochieng' makawuono. Nyakwara Ramogi Ajuanga ka wadhi mbele kod chal mar fwambo wadhi nyaka e Citizen Digital App kama bende nyalo yudo weche manyien duto sama gituche gi kuonde magituche kamora mora ma intiere. Ka wachako kod wach mokwongo mabende timore e Citizen Digital App okinyi makawuono ka wachako kod weche mag siasa. Weche mag siasa nyakwara Ramogi Ajuanga mana kaka ing'eyo ni jatenda duond burano mar na Kenya mano Martha Karua odiochieng' manyoro notimo limbe e gwengi mano gwengi mayudore e kaunti ma Kirinyaga. Bende orwake e yo makare Kirinyaga kono toka nosewale kaka jalup Raila Odinga mano e ng'wech mar laro komba 10 piny Kenya. Aka bende Karua no rwake yo makare ahinya Kirinyaga kono ka bende en owuon osingo mar kelo dongruok mathoth ne oganda jo Kirinyaga kainya ahinya to jogo mawuok e masawa mar piny Kenya. Wach makama kidwa somo e yo makare kuku kod tiende idonjo mane Citizen Digital App kaito ibiro some e yo makare. Akawadhi e wach machielo mabende nitiere e Citizen Digital App okinyi makawuono nyakwara Ramogi wach mabende nowuok kata malingling mabende nofwenyore odiochieng' manyoro kata otieno manyoro e kinde mabende Kithure Kindiki ma en senator e kaunti ma Tharaka Nithi kata gigo mabende nowacho e kinde mabende ni dayo dhoge kod od fwambo marwa mano mar Citizen TV. Aka bende sani koro wacho ni kaluwore ni nonego bed nodhi e kanisa aka achiel kod chochni e yorego mag tudruok mane momiyo nokochopo e kinde mabende jalup jatend piny Kenya William Ruto ne wache lela jalno mabiro bedo jalup ne e ng'wech mar laro kom 10 piny Kenya. Aka wang'iyo magi weche mane owacho odiochieng' manyoro e kinde mabende ne entiere News Night mano tieno manyoro e TV mar Citizen. Ka bende wacho ni tok kane gisebedo kod romo malach ahinya chieng' ngeso ka chieng' ngeso emane giparo ni nyalo yang jalup Ruto to kata kamano romo makamano nodhi mbele kuom thuolo malach gino mano miyo nokoso chopo e romo machielo mabende nonego bed ni timore chieng' Jumapil. Kata kamano ochiwo ler ponono chiwo ler no winjo marach nok no chopo kacha kata kamano ler makamano wuok e dhoge kuwacho ni kaluore ni nosesingo no biro dhi e kanisa mane momiyo ok nobedo e kinde mane jalup jatend piny Kenya yiero kata walo Rigathi Gachagua mar mondo miyo bed jalupne e ng'wech mar laro kom 10 piny Kenya. Wach machielo mabende timore e Citizen Digital App nyakwara Ramogi Ajuanga kambi makeyo teko sitima e pacho kae sani koro owalo
jatelo manyien e yor kojolo. Mana kaka ineno picha ne kanyo, mae jatelo manyien mabende Kenya Power oyiero kendo e yor kojolo. Ka wanyalo mana ng'iye gi yiero mano jatelo mong'ere kaka Geoffrey Muli. Sani koro oyier kaka jatelo e yor kojolo. Ka bende injinia Geoffrey maniluonge ni Geoffrey Waswa Muli sani koro okawo telo mano kochakore odiochieng' manyoro ko bende opong'o lemo mabende owe kod injinia Rosemary Oduor mabende osebedo ka pong'o lemo makamano e yor kojolo. Nyaka sani en makoro sani obiro telo ne kambino e yor kojolo, kendo kidwa ng'eyo matut e wi wach makamano idonjo mana e Citizen Digital App kaito biro winjo kata ibiro somo wachno kuku kod tiende. Wach machielo mabende nitiere Citizen Digital App mano kidienya mar Wananchi Reporting. Wananchi Reporting kacha in kaka japiny ponono intiere kod sigana kata report moro ma ponono inyalo ng'eyo kata inyalo paro ni inyalo lombo jopiny, inyalo ndike ti ore e Citizen kata Royal Media kaito koneni sigana no ber tinyalo kete e kidieny mar Wananchi Reporting. Kinyalo mana ng'iyo kae sani koro nitiere jago moro bedo chukda. Akwanyalo mana ng'iye ma e picha ne kanyo wacho ni noweyo bedo obila sani koro en chukdar. Jalno mabende oyang' nyinge kaka Christopher Kitiyo sani koro wacho ni nosebedo obila kata kaka ondike Citizen Digital App ka nosetiyo ne obila kuom thuolo mar higni 40 to tok ka nimiyogi contract oneno ni ok onyal dhi mbele kod tich makamano to nogwetawo kendo okawo okang' makende mar bedo chukdar mano e boma ma Nairobi. Kae wach makamae inyalo mana somo kidhi e Citizen Digital App. Nyakora mogi juang ka waweyo Citizen Digital App koro ka wang'iyo moko kuom gigo mabende trend e Twitter okinyi makawuono. Wach mokwongo monyalo ng'iyo ma trend e Twitter okinyi makawuono, Jo-Kenya mathoth sani koro chako penjore penjo ni why bottom up. Bottom up mana kaka ing'eyo Nyakwara Mogi Juang en mano mitiyo godo kod jalup jatend piny Kenya mana William Ruto e kinde mabende otimo campaigns mage pacho kae. Mano motelo ne yiero maduong' mar dwe mar 8 e pacho kae. Sani koro ji penjore penjo mopogore opogore ni ang'o momiyo en bottom up. Kitemo ler gigo mopogore opogore gimomiyo en bottom up. Idende ni bottom up economic model. Mago mana moko kuom weche mabende timore e Twitter. Ka wang'iyo wach machielo mabende timore e Twitter Nyakwara Mogi Juang, mana kaka inyalo neno picha mabende neno e wang' jowi mari kanyo, magi moko kuom gini bende trend. Ondika kanyo ni #mwizi au mkombozi, matiende ni en jakuo kose en jalno mabende biro kelo konyruok ne piny Kenya. Mana kaka inyalo neno Nyakwara Mogi Juang, magi pichni mano picha mar Martha Karua mabende owal kaka jalno mabende biro bedo jalup Raila Odinga e ng'wech mar laro Compton piny Kenya. To kamachielo wantiere kod Rigathi Gachagua mabende en jalno ma Ruto owalo kaka jalupne. Nyaka sani weche makamagi ema trend e Twitter kae. Ka bende koro Jo-Kenya penjore ni ibiro yiero jakuo kose ibiro yiero jalno mabiro kelo ni konyruok. Kata wan wakia ni jakuo en ng'ato, wakia ni jalno mabiro kelo konyruok en ng'a. Kata kamano sani wanyalo wacho ni opira nitiere e lwet Jo-Kenya. Jo-Kenya emong'eyo jalno magibiro yiero mano e yiero maduong' ma higani. Wach mogik mabende wanyalo ng'iyo ma trend e Twitter odiochieng' makawuono, mana kaka sing'isi ni romo mar Afri-Cities odiochieng' makawuono odonjo odiochieng' mar 2. Romo makamano pod itimore nyaka tarik 21. Mago bende gin mako kuom weche mabende trend e Twitter kae. Kinyalo ng'iyo moko kuom pichni mag gigo matimore kuro okete Twitter kanyo kaluwore ni jotelo mathoth bende oyuoro e romo makamano mabende no yawa yanga odiochieng' manyoro kod jatend piny Kenya moluor Uhuru Kenyatta. Weche go duto Nyakwara Mogi Juang kidwa ng'eyo inyalo mana dhi e Twitter kaito ineno gigo ma trend kendo inyalo somo gi e yo makare. Nyakwara Mogi Juang gi kanye machopo godo e giko mar Chal mar fwambo okinyi makawuono. Kata kamano chenro mar mbaka oromo podi iye lacha. Tokyo yo matin nyawadwa Cleophas Oluoch biro kod twak mar 2 e chenro mar mbaka oromo. Kik idhi mabor.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy